To Ramogi, kaunti ma Kisii osebedo ka tumo it jo Kenya gi ripode mawuok kono mag monj kod nek ma piny maru. Oganda pod medo penjore gima dibed ni kelo lwenje makama kendo nek ma osekelo buok ne oganda. Jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno miyowa sigana makende ewi midhiero mag nek matimore Kisii. Ma en Kiobegi e gwenge ma Nyamache, kaunti ma Kisii. En ywak e dala mar Nelson Momanyi Ontita, jago ma nyaka sani nitie tesendo bila kaluwore kod nek mag nyithinde ariyo manyiri. Achiel jahiga 4 ka machielo to en jadweche 10. Wuon nyithindogo nonegogi kowacho ni jin ema nomake ma ochuo timo timno. Ka mano pok otimore, nyathi ma jahiga 3 bende pod nonro mare dhi mbele. Tok ka anti mare kaachiel kod nyathine ne omaki kaluwore kod tudruok mar lodho wang' Baby Sagini e gweng' ma Marani. Wach ma pod obila bende dhi nyime kod luwo. Piny manoru nyoro bende jaduong' moro e gwenge ma Bonchari Suneka e kaunti ma Kisii bende otong'o wuode ma jahiga 31 kendo chuoye kod pala dinuoya ma ochwe onege. Bang'e ne oringo nyaka tesendo obila mogolo pot tok nek mar wuode no. Gin weche ma osemiyo jo Kenya buok kendo pod ok ging'eyo gino matimore Kisii. Obino Nyambane en jatelo mochung'ne chike kod timbe jodhot ma Bagusii. Onyiso walit mare e chunye kaluwore kod timbe mag nek mamedore Kisii. Tunatembea na kila mtu anauliza swali, na nyinyi watu ni nini nafanyika hapo kwenu? Hapa kwetu Nyanchwa mwanamke amekata viungo vya mwanaume akitumia meno yake. Haijawahi sikika. Watu wetu chuzi mtoto ameng'olewa macho Sagini. Haichapoa. Juzi Nyamira mwalimu ameuawa, amewekwa kwa gunia. Haichapoa. Juzi wazee wameuawa ati ni wachawi. Haichapoa. Hapo mashamba tunapigana, watu wamejaa kwa moja. Ni nini mbaya? Obino leronwa kaka weche mag lope kelo ywaruok maduong' kendo chakruok mag ywaruok ewi lope. Land traditionally belonged to the community. From the community it belonged to the father. From the father it belonged to the sons. And there is a way it was well structured so that it didn't have problems. But as population has grown, you find that mzee alikuwa na many wives. And if there are about 5 wives, it was his prerogative to know how to divide the land. Recho Otundo, ma en surveyor mar Kisii, wacho kaka jogo mong'ere kaka fake surveyors kod moko kuom jotije mantie migawo mag lowo omedo jiwo weche nek matenore kod lope Kisii. Shamba ya Kisii iko na dhamana kabisa kwa sababu iko na udongo mzuri, iko na topography mzuri, tena with a lot of rainfall. Ndio sababu ukiona hata shamba ikiuzwa, unaona wanauza mpaka river riparian, wanauza mpaka barabara, road reserve. Hii inakuwa saa zingine accelerated na hawa tunaita quack surveyors. Newa kao thuolo marwa mar wendo apis jatelo mochung'ne lope Kisii Steve Mokaya. Oleronwa ni kata en ngima ne osebuogi kinde mathoth kaluwore kod weche mag lope. Blackmail. My life was threatened simply because I was trying to put some order in this office. I don't know if it's the nature of human being, but there's a lot of shortcuts which the people from this region, not all of them, some people who want shortcuts, don't want to follow the procedures, end up getting fake documents. Mokaya lero kaka ywaruok mar laro kiyawo mag lowo bende miyo ji negore kendo jomoko ni kod rem e hospitende mopogore opogore. Small divisions of land have been brought to my desk for registration. And legally, we don't have a statute which governs us on which size of piece of land you are supposed to register. You find in Kisii 0.02, which is roughly around 40 by 50 or 60 by 20 being registered, simply because we don't have a regulation which actually guides us properly on how
which size of land is supposed to be registered. It's a awakening call to the community. We must administer lands when we are alive to the people, the relevant people that who are related to the family members, so that we don't have these things after one has passed away. Yeah, you didn't handle properly paperwork of your land, therefore it ends up in court. Kaluwore kod nek makamago mitudo kod lope. Miyo moro mabende wuok kama iluongo ni Jogoe boma ma Kisii, ringre mare pod okan e kar kano ringre ma hospital ma Kisii kuom higni 6. Miyo no ma iluongo ni Catherine Sarange bende ne oyudi ka ong'ad ng'ute gi ji ma ok ong'ere, kendo wit ringre ne e cho kaluwore kod weche mag lowo. En achiel kuom ringre buora ma nyaka sani okwamo e mochari ma Kisii ka ok nyal ikgi nikech cases mag lowo. In the future, we may result into cremation. Though it's not our tradition, it's not our customs, but we don't have space. Ka nyaka sani, riwruok mag okinde e Nyanza ma milambo mano LSK West Kenya branch bende ogolo duondgi kaluwore kod kaka weche chalo Kisii. We are communicating to the community in a way to argue that as the Law Society of Kenya Southwest branch, we are ready to support the victims in all ways possible. We will, or we have already begun to provide legal aid. 92 murder cases cannot be handled by one judge. That is a very big number. Moko kuom jopiny bende sani ywak ne ute fwambo kuom medo nyiso gigo matimore piny maru, ka giwacho ni nyalo medo miyo jonjore mijing'o mar nenore e TV pile ka pile. Hizo vitu kwa kibinafsi kama zingepatiwa media coverage, it might not be giving those people a morale ama kupatia moyo kwa kwenda kufanya hizo dhambi ama vitu mbaya kama hivyo. And kwa sababu unajua saa zingine kuna watu wengine wanataka kupatikana kwa news kwa njia zozote. Now with what happened to me, inamaanisha there is a problem that we are not solving. Tumekuwa tukiongea, but it means the mental health department ambayo ni ya muhimu sana, ni kama tumeisahau kidogo. Kaluwore kod nek makinde ka kinde mamedo mana jiwore e kaunti ni ma Kisii, jodak ma kaunti ni medo ywak ne serikal mondo tim kar ma ginyalo mondo gilos weche lope mamedo kelo fwere kinde ka kinde, mopogore kod chiwo hocho makende ne familia mopogore opogore magwandore kinde ka kinde. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.